Jotelo mamine manie duond bura mar Ford Kenya jiwo kwan mamalo ma jochung' mamine e yiero mabiro higa 2027 e kinde ma gikwedo lweny kod tulo mosebedo ka mienjo e rombe ma kampen mag siasa e pacho ka. Kotelnegi kod jalup ogai mar Ford Kenya Millicent Abudho giyango ni maeri en okang' matego duond burano ka gikone mine ni nyaka koro wuog oko kar romgi mondo mi gilar kombe e lemo mopogore opogore mag siasa e yiero mabiro. Bende gikwayo piny owacho mondo duok chenro mar kazi mtaani mondo kony rowere yud tije mondo mi kik giti kodgi marach e nyayo tulo e rombe mag siasa. Manyocho osewacho mokondem wach lweny. Ok wadwa hooliganism Kisumo ka. Wadwa ni mondo wabed peaceful kaka nyocha wantie chon. Jok madwa donjo Kisumo ka mondo kel koko koni gi koni wangisogi ni washindwe. Wanok wadwa koko. Emomiyo wakwayo president niya. Yie iduoknwa kazi mtaani. Wakwayo president ni yie iduoknwa kazi mtaani mondo yudhewa gi nyithindwa ma osetieko school mitiyo godo marachgi mondo yud gimoro manyalo timo. As a party, we will not condone any violence against women candidates and aspirants. I would also want to encourage the IEBC to make rules that will protect women during the general elections so that the women can be safe from any sort of violence. Na hasa vurugu huwa zinafanya wakina mama wanaogopa. Kwa hivyo tuomba serikali kuu ikaweza kuweka mikakati ambazo zitaweza kuwafanya wakina mama wawe pia na nafasi nzuri, wawe pia na mori ya kuweza kuwania hivi viti ambavyo vinaanza kuanzia kwa governor hadi president na hata hivi viti vidogo ambavyo viko